Nyalo wacho kanyo kod dongere ni ne en Legal Awareness Week. Yes. Kama okil kama loka ne nitiere ong'ala manyime mar puonjo jopiny kotudore kod wechego mago mag chike e pacho kae. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ne to Legal Awareness Week ni tiende nang'o to en tiere kod ber mane kata importance mane ahinya to ne japiny. An kaachiel kod nyakwara Mogi Ajwang'a ma seche moko neno waka wuono to kia weche mopogore opogore motudore kod chike ma pacho kae. Legal Awareness Week en gima timore higa ka higa kendo okinde ma Kenya te watime e Kenya te e branches te mag Law Society of Kenya magin 8 to gimomiyo waluonge ni en Legal Awareness Week en ni wapuonjo jopiny mondo ging'e ratiro magin go kaka japiny. Ing'e ni ji mang'eny oluoro chik lakini luoro chik ok ging'e ni gin gi ratiro masamoro onyalo chope to ok osud mbele. Koro Legal Awareness Week okonyowa kaka jopiny mondo wa realize Article 48 of the Constitution ma en issue mar access to justice. Access to justice manyiso ni wapuonjo ji ni onego bed ni ka in gi problem to onego bed ni dhi kama kama to kidhi kama kama to onego bed ni ikonyori kama to kikonyori kama ko kinyal konyori ang'o ma moni konyori to ka omoni tinyalo timo nang'o. Koro wapuonjo ji kaka onego bed ni ginyalo benefit from the law. Yes.